nwachako wapuonjo ji ndalo 28 na wacho mano. Puonj miteri kuom ndalo 28 chakre okinyi nyaka odhiambo pile pile ok en puonj mayot. Mano puonj puonjo go jogo madhi kawo pach ji. Tang'eni nonro ma kamano timo e kind dwe mar 2 kod dwe mar 7 mano mar higa mar 2022. Yes. E kind dwe mar 2 kod dwe mar 7 ndalo 28 go bende nitiere iye kanyo kose mano bedo tenge. Mano onge iye kanyo. To be kata kapok wapuonjogi mondo gidhi gitim tijni, nitiere test mane wasetimo higa mokalo cha. Mano higa mar 221. Nwatimo test mokwongo. Wapuonjogi kendo kuom muda marom kamano. Mwaterogi oko, mwatimo test kuonde mopogore opogore. Watimo ido ka Kisii watime test, Mandera watime test, Nairobi watime test, kamano. Koko wadugo waketo gigi kanyachiel. Koko wang'iyo ni okay, kuonde mage monego watimne adjust kapok wadhi timo nonro maduong'. Bas koro koko train gi kuom ndalo 28. Koka tok mano watero gi e field. Seche mano train gi cha kuma train gi cha bende ne watero gi nyaka e udi area no ka gidhi timo practice kwaneno gi mondo mi wabed gadieri ni gidhi timo gima kare ka giwuok oko. To mana kaka ng'adi matin mosainya kuom ng'adi mang'eny ahinya. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni mana kaka iwacho ni nonro ma kama kutimo iwacho ni umanyo